Mochung'ne koro chal mar kor lwasi owacho ni gwenge mopogore dhi yudo koyo kaachiel koda koth e thuolo mar juma achiel mabiro. Gwenge ma dhi yudo koyo kod boche oting'o Masawa, Eastern, Imbo, Hoho mar Okak. Ka gwenge ma dhi yudo koyo mapek otieno manomok tin ne digri 10 oting'o Masawa kod Hoho mar Okak. Jopiny koro ikwayo mondo oket ikruok makare mar rakruok kod chal mar kor lwasi makama mabiro e juma manyien. Kanyo bende mwakawo godo kanyero